Laikipia ogolo siling milion 75 mag bursary kod kony ne nyithindo madwaro kony mopogore e wuoth 15. Chenro ma igeno ni biro chiwo thuolo ne nyithindo mawuok e familia maonge nyalo dhi nyime gi somo maonge chandruok. Chenrono biro duoko piny pek mar omenda mar somo kendo konyo duoko piny chal mar jopuonjre weyo skul. Gavana ma Laikipia Joshua Irungu ne olero ni kony ma kamano biro konyo e ting'o malo somo kendo miyo nyithindo thuolo marom mar yudo somo kendo bang'e yudo tije makonyogi bero ngimagi. Ili iwe ishara. Sasa atapatiana wao wakikuja Vile vile, Your Excellency, will never remain the same and like Siku ya leo ni siku ambayo ni ya furaha sana kwa sababu tumeweza kupea wanafunzi wetu wote Laikipia katika kila wodi, wodi zote 15. Hakuna wodi ambao tumerukia. Tumezingatia mambo yote ambayo tunafaa na by wiki ijao wanafunzi wakirudi shule watarudi wakiwa na cheki zao za shule. Na nashukuru siku ya leo kusikia kwamba bunge itatuongezea pesa. Inamaanisha wale wachache walikosa, wakati huo mwingine tutaongeza wale ambao watapata, na maybe kuongezea tu kwa yale ambao gavana amesema na chair wa education committee, tulikuwa tunapatia wale ambao ni watoto needy kabisa na wameattach death certificates, kumaanisha orphans walikuwa wanapatiwa. It was mandatory for orphans and people living with disability. Na siku ya leo niko na furaha kwa sababu ya vile tumesikiliza kutoka kwa wananchi. Tumeonelea kwamba kuanzia mwaka ujao tutapatiana milioni 100 na ndio tuwezesha watoto wetu ya kwamba hakuna mtoto yeyote atakosa kupata masomo.